Johan Rech manie chiro kata manitiere Johan Rech mamine e bwo nam Lolwe County ma Kisumu kawuono ne oyudo sir mag yedhi mag engine pok mag omenda ne grube kod gige timo ohala mopogore kaka yor kedo kod midhiero majuko joma mine e sekta mar lupo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth ewi wachni. Nyasino mani otele kod jaod bura ma Kisumu County Ruth Odinga e dho wath ma Asate sub county Maseme noweyo ka grube mag mine e dho wedhi auchiel e county no osir kod yedhi mag engine. Grube 35 mamoko mag ji giwegi oyudo sir mag omenda. 20 mag jojua kali ne oyudo masinde mag bero ohelnigi kaka yor thiro, wach mon, geno e wach uso dendgi eka giyud rech. The ladies who you see here who are called No Sex for Fish approached me on the issue of having to exchange barter their bodies for sex to be able to get fish. We thought of the ways of supporting this to ensure that it could happen. What we did was to ensure that we could empower the women to get boats. Ruth omedo ni paro mar chik manyen mar weche lupo manyocha gipedho e nyim od bura mamalo biro neno ni oteg tend dho wedhe BMU kokalo kuom duoko osuru mar nam piny, chulo gi osara kod miyo jolupo arita motegno ei nam. I want to tell you that there's a bill that has come in Parliament which was passed, which is the bill of the fishery bill. One of the most important things that we put was to ensure that the BMUs are going to be formalized and they will be receiving salary from that bill. Minema Johan Rech yangu ni gisebedo ka gikalo e matek e lwet joboya eka giyud rech kasir makamano koro giko ni dhi medo thiro midhiero no. To rech gi kosemiwa we don't wachul pesa. Wanang wachulo mana gidendwa. Koro ne waol gi wachni nyaka mami kawuono Asat ka omiyo wa injini mwadhi riembo go yie dongo mano No Sex for Fish rumo ko kamano to dok chien to wadwaro injini madhi go Genya to wadwaro injini madhi Nyamwari kech wan biches adi makwedo wach mar Sex for Fish. Koro nekech mama en mama mo focus e nam waneno komiyo wa yie kod injini wan kaka mine wadwa keto gogni mondo wan bende walupi wabed gi yedhi wan mine mondo gik ma chuo paro ni nyalo timo ne mine go ok dhi timnwa koro wabe wadhi bedo gi pesa wa mowuok e lupo kaka chuo kanino. Jatend aguch omenda mar ngaf Grace Wasike toko ni sirikal osegolo omenda mabup ne konyo mine, rowere kod jogo mang'aw Kisumu. For this financial year we've disbursed 82 million to Kisumu County. We are also having a gender-based violence recovery center that has been commenced at Moroni. In the next 1 year or 2 years, it should become functional. Jagoro emigao mar nyithindo Karen Agengo korka kore osiro wachno kosingo ni sirikal biro rito nyithindo mawuok e alwora mar dho wedhe mondo kik ti kodgi marach e yore lupo. Gima do wacha chiel machando nyithinde bichka iyudo ni samoro nyithindo dhi timo lupo e nam to samoro gino ketho ne gisomo. We will work together to ensure our children are protected, to ensure our women are empowered. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath ma Asat, County ma Kisumu.